Kowo kanyo e kaunti ma Kisumu ni koro riwruog jodongo ma wuok nyaka chobuogo mar weyo siro gavana Ngire Anyang' Nyong'o higa manyien pono ni koro kobi dok e telo ka en kanyo to kod jalupne magi thuolo ni mano Dr. Matthews Owili. Jodongo go kotelne kod ruodh ogai mar Nyakacho Gongo Yano lero ni koro gin kaka jo Nyakache kom ma gin tiere godo gi sani ok gigo mondo giwegi thuolo ni to pono ni koro Nyong'o ibiro magi komno kendo Nyong'o biro yiero jalno ma bende biro bedo kaka jalupne kochopo yiero higa manyien to gin bende koro gibiro weyo kendo mogi siro Nyang' Nyong'o kendo gibiro neno jalno bende gibiro dhi siro e komno kochopo higa manyien. Noloso e kinde sitho ma bende koro ne timo ne ruodh ogai mar Nyakach nyasi ma bende koro no yuore gi gavana wuon ma bende koro ne ntiere kanyo sechego jalupne Dr. Matthews Owili gi jotelo mathoth ahinya mag kaunti kaachiel gi mago moyier mane ntiere nyasi ma kamano. Ni jati kuno jo Nyakai ni ber ni ruang ma gise baoyo ko ywa be ni ki wene nyar ruang mo ma bugo ngi di po kata di do piny ok di pur ka jo Nyakai ni pa wa jogo o mi awa jo Nyakai ni kapo mana kapo ni Professor Nyang' Nyong'o di Dr. Owili kaka jalupne wili condition to jo Nyakai pa ni dia bi ki mo lo ni aba no kapo ni okonyati ga Dr. Owili wawe babole di ana wa jo Nyakai wasabon mana Professor Nyang' Nyong'o to digi wuodwa kaka running mate to ka kamano to sama wuoyo ni awuoyo kama ni Professor Nyang' Nyong'o ma wan jo Nyakai elders watiyo gi the incumbent waero gi kidwa support gi to ka koro gi chieng' ma koro ji biro wuoye to wan jodong Nyakai wadhi adhiya seme wasero jodong seme